Odhi weche mag somo chenro manyien mar somo CBE oyangi ni osebedo kaloko aluora mar somo pacho ka okonyo jopuonjre yango uwere magingo chakre skunde primar nyaka mbalariany. Mayangore kinde nyasi moro mar hingo odiochieng' mar yango kido gi timbe. Nyasi manobagi ka tiegruok ma Kiharu mayudore kar ching'od bura ma Kiharu e kaunti ma Murang'a. Nyasi nokelo kanyakla jopuonj madongo kod jochung' e sekta mar somo moke puonde mopogore opogore pacho ka bende ne otemo chiwo puonj ewi ber mar tiego were kaachiel kod lony kokalo e lai manyien mar somo CBE. In the new dispensation, competence-based education, in TVET, we are saying no theory without practical. So we are talking about modularization, we are talking about CBET, and all that it means is allow our children to gain hands-on skills. Our curriculum has been refined so that those areas of study that are not critical to practical skills have been minimized. Tumeweza kugundua wako na talanta. Kando na masomo kuna wengine ni werevu darasani na pia nje talanta wako nazo. Na kwa njia moja ama nyingine wataweza kuendelea mbele vizuri na kimasomo na pia talanta. A lot of talents, a lot of potential. I would really urge our leaders to support these people. Their talent, they come together, display talents, entertain people, and we are one.